Doho ma Machakos odiechieng' manyoro nyochiwo chik mondo mi omed geng'o ne ji 68 ka e kindgi gin nyithindo moko 5 mitudo kod bedo gi tudruok e ng'anyo mar Saba Saba e kinde ma nonro dhi nyime. Achijego nochopi e nyim jang'ad bura Koech, ma bende nomaki kiwacho ni tudogi kod bedo kod romo ma chik ok opuodho kod ketho mwandu, kata obedo ni onge ketho manyenyore mosechopi e nyim doho. Okinde ma omako burano okwayo doho mondo mi omed dino ne achijego kuom ndalo 14 mondo mi nonro orum. Doho kata kamano odagi chiwo ndalo 14 kendo bang'e chiwo chik mar geng'o ne achijego kuom ndalo 10. Doho bende nochiwo chik mondo nyithindo 5 go momakigo mondo ochwal e kar thieth mondo mi giyud chenro mag thieth e kinde mirito chwalgi e doho kendo. On agenda, the PLC has to be open for them, but I will release them to their parents upon conducting of their personal recognitions. But for the subject who have no one, the president will have budgeted to needs to have your parents here. You will be demanded at